duogo uru mondo waran program. Jakom bende ing'isa ni odong' dakika 10 to chopo kae. Yes. Koro we uru mondo watim piyo mondo inda wuonyandare oduogi. Donge kamano. Oduogo gosiepe donge kamano. Osiepe baba manika mondo ting'na lweti ang'e. Ting'e badi malo. Osiepe baba manika oting'na bade. Wewane badi. Ting'na badu malo. Bas koro wadwa mondo waluongi our chair Okanda mondo wuoto kapok owuoyo. Kapok owuoyo. Wacho ni ODM tudwoka nang'o. ODM. Jobondo manie iye kadwa ni mondo ne badu. Jobondo muntie. Jobondo ntie ka. Jalego. Haya Jalego un kanye. Jalego tiguru badu malo. Wewaneu. Haya, rarieda ni kanye. Rarieda oe. Jougenya oe. Jougunja untie. Jougunja ero. Haya. To jobondo manika Alice Kabar, jobondo manika ere. Bas, wan kaka jobondo tuko. Toko, ingeno ng'isa ni ntiere moko. Eke comrades power mantiere kae. Wapi comrades? Comrades wapi? Forward with comrades, forward. Unasema forward with comrades, forward. Forward with ODM, forward.